ahinya kalure ni nyaka sani wanyalo wacho ni jagoro mongirore mochung' ne migao mar tudruok pinje maoko mano Sing'oei emano seloso kotudore kod wach makamae. Bende nitiere kaka seche moko wanyalo expect ni seche moko nitiere kata barua minyalo ndikne piny owacho mano mar pinyno mar Tanzania kit kaka Samia Suluhu no loso ka koro oketo picha moro kuom jo Kenya kalure ni wacho ni jo Kenya ok nyal wuok Kenya gi to koro ni gidhi keto nok mar kwe e pinyno mano mar Tanzania. Kachola Benitiere official statement maste moko wanyalo expect kowuok kuom jatend piny kata kuom official moro mar sirikal mopogore kod Sing'oei kose mar Sing'oei no ema in final kamano tu. Ing'eyo nyaka gisani onge official government position e wach manyotimore no. Gima wan go mwang'eyo en comment gi PS Sing'oei. To official government position onge nikech onge statement manyogol mobedo rubber stamped. The manual is the official government position. To apan ute fwambo ma Kenya ka oseketo liet kuom jotendwa. To jatelo be nyaka koro disani sani pod kwanya wacho wach moro amore wach ni pod watimo tudruok gi counterparts me ko man Tanzania mondo mi wang'e kumwa yienge wach ni. Ting'en wach ni kanyo wuok to jofwambo sechopo ir PS. Apani statement mar PS kata comment mar ok statement but comment mar PS nyen ma ohiu ahinya. Nyo dwa golo statement mohiu ma nye onge samoro deeper consultation with other state agencies and operatives gi counterparts meke kocha. To kata kamano nitiere gima an gadie ni kata seje manye Sing'oei loso nye en gi information masamoro okonya nyiso jopiny. Wang'e ng'ama Tundu Lissu en. Tundu Lissu osebedo in the world of activism for a very long time. Tundu Lissu nigi tudruok malach e piny mar Africa ka gi piny mar EU, America, gi all over the world. En got a lot of tudruok. To iboyudo ka ji machalo kamagi seche moko nitiere jok ma seche moko gombo mondo mi lokruok moro kata paro manyieno bedie kokadho kuomgi. To enie koro paro gi agno akany. Anyway, mano wabro yiero kanyo ko bodonje malach. But apani moving forward Kenya onego bed ni chiwo an official position e wach manyotimore ni but after thorough consultation and hearing from jok mabende ni Tanzania. To ikinde makoro kata Kenya onego bed ni chiwo official position mare. Wang'eyo ni nyalo bedo ni nitiere jo Kenya moko mabende koro poda odinnegi. Mane momiyo kata odiochieng' makawuono mano ko civil society organization gibo bedo kod twak kod ute fwambo odiochieng' makawuono kar saa 4 mano mar okinyi ka koro gintiere Tanzania consul offices mayudore Mombasa ka koro gidwaro mar mondo mi owe thuolo mano Boniface Mwangi kachiel kod mago jok makedo ni ratiro mago ganda mamoko mapodi nitiere Tanzania. Piny Kenya winjo bed ni time ang'o kotudore kod jo Kenya mapodi nitiere Tanzania mane nitiere kod gombo mano mar mondo mi ochop winjo bura mar Tundu Lissu to noko bedo kod nyalo mar chopo kapod an kuomi kacho. Emomiyo na wacho mokwongo ni statement moro PS Sing'oei no wacho kacha. Statement chanya jeopardize gik mang'eny ahinya nikech chal ka gima no look down upon our neighbors. A power diplomacy ka nitiere a lot of delicate things manyaka itim mondo mi balance. Kokitimo proper balancing giginyai ni finally. But apani ber mondo mi piny Kenya otima lot of consultation gi their partners piny mar Tanzania mondo mi kata seche moko ka activist poko loso poko chiwo duondgi to nego be ni Kenya already nigi position magisekao kata magingo e wach madhi mbele nikech ko Mark Boniface Mwangi okung'e ni ene condition mane samoro ing'e nitie jok mose mak e piny mar Tanzania ka mobede e jela for so long inyaparo nitiere ng'ato no bedo ka odhi e jela to odhi e court to case ni ok winjo dok machieng' moro o record video e ka piny Kenya kao action. Kora pani kopogore mana gi mar Boniface Mwangi gi the other activist nikech joma chalo Martha Karua gi samono ok nyakete jela nikech profile margi in the society. Boniface Mwangi nyadiri e kono piny lenga. To apani
ber mondo mi the entire system mar sirkal ochak ng'iyo ni to jo Kenya adi man e piny Tanzania kata e pinje mag Afrika ma ugwe ka manie jela ma samoro buchgi pok owinji kata oseng'adi tinya duok gi Kenya ka. Jo Kenya mang'eny nie jela oko kuondegi. Apani it is time mondo mi warangane to ere kaka wanya duoko jo Kenya mantie oko go obio serve jail term magi Kenya ka mondo mi ji oyud konyruok nikech gin jo mang'eny. Koro mar Boniface Mwangi nigi could just be an eye opener to gik mang'eny matimore within. Gigi matimore